Machiegni penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno. En ga morna mar bedo kod odiechieng' wagoyo mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Amor mokalo ni wendo wa kendo daktari wantiere studio yena mondo mi arwake ubonyiso ni nyinge nga en wuod kanye. En laktar molonye weche mage kaeto wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari penj laktar. Erokamano ahinya Ruth. Nyinga Levi Onyango Juma. Nan laktar no molonye tuoche mag dangni mag paro kata yore mopogore opogore mag dangni mag paro. Wood game kendo amor kabiro e studio kawuono mondo wago mbaka e chenro mar penj laktar kwa puonjore kanyachiel gi oganda wa. Wasebedo kwa ng'iyo kidienje mopogore opogore mag tuoche mag dangni mar paro. Waseng'iyo dangni mag paro kuom rawere, waseng'iyo dangni mag paro kuom joma mine, waseng'iyo gik mang'eny kotenore kod dangni mag paro. Ang'o momiyo thothne yiero mondo wawuo e weche mag dangni mag paro? Debede ni jomoko tiere kod chandruoge mag dangni mag paro to ging'eyo koso ang'o momiyo yiero ni mondo wago mbaka e topics mag dangni mag paro? Anya wacho ni ng'eny ji nigi mashida mopogore opogore mag dangni mag paro. To ng'eny gi nyalo yudo ni ok ging'eyo ni gin gi shida no nikech ranyisi ma gin godo goeko onge ng'ama osebiro mowacho ne gini gima timi ni nikech ing'eni ka wang'iyo tuoche mag dangni mag paro ng'eny gi ok en dhano kolony e yore mag tuoche mopogore opogore mag dangni mag paro kendo nitie gik makatimore maybe modwa dhi ka tuoche mag dangni mag paro to ganda wa janeno gi ka gigo kaka ma wach ni juok kata ng'ato ir kata mane manyiso ni kaka wadongo gi kaka wapuonjre e dala kacha chande inyalo wacho ni ng'ane chal ni noire ng'ane chal ni ng'ane ong'iyo marach ng'ane otimo kama koro mane mentality kata mane paro ma wan godo lakini yudo ka gigi kong'igi mos kata kung'iyo gi kata kidhi misomo gi to yudo ka gin gigo mothenore ka tuoche mag dangri mag paro koro onge information to wawacho ga ni knowledge is power manyiso ni ng'eyo en teko sami ng'eyo gimoro to kineno kuom watni moro kata kineno kuomi ni wuon kata kuom nyathini kata kuom mama ni moro ting'eyo ni gini ne nitie daktari moro manobiro penj laktar kacha mano wacho ni gima timo nyako ni kata gima timo ng'atni kata gima timo nyathini nyalo bedo ni en tuo mar dangni mar ang'owa mar paro koro mane momiyo ahero sana biro kwa wuoye weche gieki nikech puonjo oganda Erokamano nyaka wuono wadwa ni wang'eni dangni mar paro bang' nyuol wamulane ni ma en dangni mar paro kidienje mane to otimo ga ng'ato bang' nyuol mana kaka topic wacheno koso kwang'iyo dangni mar paro bang' nyuol dangni mar paro gino paduongo ni postpartum depression gi dho ngere to iwinjo ka wawacho wach moro kanyo ni depression ni dhano ero tiyo kode ahinya ng'ato winjo kosin matin to wacho ni I'm depressed ng'ato winjo ka owil matin to I'm depressed to depression tie kidienje mang'eny kabisa depression tie mwaluongo ni major depression koro abro mulo matin basto koro wadonje postpartum nikech postpartum en mana achiel kuom kidienje mopogore opogore mag ang'owa mag depression koro depression en sin ma ng'ato sin kata ng'ato winjo ka pache dangni ma bedo ni en gino ma wanyalo ng'iyo kaka stress nitie gino maluonga ni stress manyiso ni ka gimoro chando pachi matin moking'eyo ni gini tanyalo statua nadi wanyalo wacho ni ng'ato nigi ang'owa nigi stress kata ka tiji orumo stress moro nyalo maki nikech koro king'eyo ni yor omenda dhi timre nadi nyalo bedo ni maybe ka in gi mvurugo moro matin e ot kanyo gi ng'ama miyo stress moro nyalo maki gi jaodi onyalo bedo ni en dhaw moro matin obete kanyo ero tineno ka koro ng'ani en ng'at mosino kodwa wuoyo stress moro nyalo wacho ni timre nadi nodonje kwa wacho wach mar depression en ng'at ma osekale stress no kuom thuolo malach ma koro stress ma en godo chande chako inyo ngimane owuon chako inyo ngimane kaka ngimane tiyo manyiso no ochako inyo kaka o relate gi ji kata kaka oriwre gi ji ochako inyo kaka nindo ochako inyo kaka chiemo ochako inyo kaka paro to gini nyako bed ni osekawo thuolo mang'eny mokalo wige adiwa wiga ariyo mane kwa koro wanyalo bet piny to wawuoyo to wawacho ni ang'ani kama chope ni en gi depression koro nitie mogo maluongo ni major depression mano depression mabiro nikech gik ma awacho goeko to biro mo affect ng'ato mane yo ma wacho no ero ma kawuono wang'iyo ni wacho ni en
bang' nyuol. To bang' nyuol depression nyalo mako ng'at mamiyo. Depression sana sana en tuo, en gino mamako jogo mamiyo monyuol. Nitiere gik mathoth manyalo miyo ng'at mamiyo modhi nyuol obed gi stress mopogore opogore. Wanyalo ng'iye kaka, lakini kapok wachope gik ma nyalo miyo go, we wang'iyane ni to ere kaka ochal. Ere kaka wang'eyo ni ng'atni ng'ama miyo nitie kod dangni mar paro tok nyuol. Iyudo ka ng'atni kata ng'at mamiyo ni nyathine monyuolo chande ok rwake kaka ng'at mamiyo monyuolo nyathi onego bed ni timore nade, rwako nyathi kendo mor godo. Nyathino kaka nonyuole mokete maybe bath kitanda kanyo, ing'iye kanyo, samoro bo jwang'e ajwang'a, oonge nafas mar dhi mondo kaw otwa mar kata dhodho nyathi kata timo kamano. Mano inyalo ga penjri to ang'o momiyo mama ni nyathine ni nyaka nyuol ok chal ka gima en nyathine. Nikech sa asaya ma ng'ato nyuol ting'e ni moro nitie ma nyathi samobiro to ji mor. Mana kaka samo wabito ng'ato be ji osin. Koro iyudo ka en ochalo ng'at ma ok oyudo nyathi, ochalo ng'at motimore nade, mowito nyathi. Koro iyudo ka appetite kata chiemo be ok odwa timore nade, ok odwa chiemo. Mago signs minyalo neno kuom ng'ato tiwacho ni miyo ni nyaka ne nyuol. Wasebedo kwa tero ne chiemo kacha, to chiemo timore nade, ta ong'iya chiemo, ok odwa chiemo. Ywak moro nitie mang'eny mabiro ne abira ma en pi wang'. Ywaka ma oking'e no ywaga ang'o, ka ipenje ga nang'o miywago to wacho chan an gi stress. Wacho ga ni stress donge. An gi stress moro maka. Koro en ywak, en ywak moking'e ni ywagni to timore nade, owuok kanye. Ich wang' nitiere mabiro ma en ich wang'. Koro wasedonjo ranyisi. Wadonjo ranyisi. Mondo ing'e ni ng'ato nigi postpartum depression. Ere ranyisi mineno kuome manyisi ni ng'ani nyalo bedo ni depression moro donjo kuome kata tuo moro donjo kuome moko timre nade bang' koseyudo nyathi. To kidieny mane minyalo neno go gigi kuom ng'ato? Nitiere gigo mabiro nitiere wawacho nang'o, ilo moro kata mana pek moro ma ng'ato nyalo yudo koluwore gi nyuol gang'ogo, ng'ato nyalo yudo ko ol kang'o. To gik ranyisi matemo wacho gi pok watieko wacho gi, wabro ng'iyo gi matut. Kineno gi kuom ng'ato kuom dweche mokalo 2, not dweche wige mokalo 2. Awacho ni stress en gima mako wa pile. Wanyalo bet kata mana e studio ka sani to aparo gimoro ma ok adhi maber kuma wuoke no, tawinjo ka stress moro timre nade, omaka. Lakini ka en stress ma gigi ranyisi matemo wacho gi, ineno gi anena ka gina kuom ng'atni ma odhi nyaka mana wiga 2 oserumo to pod en ga ena kamano. Nyathi cha pod ok odwar, pod ineno ok en go machiegni kata ich wang' moro ineno ka bira sa asaya ma sama tin kipenje gimoro to en either no ywak kata iyo wang' kata oduoki marach moking'eyo ni to gini en gimotimre nade, mowuok kanye. Nindo mare bende nyalo bedo gi shida. Iyudo ka okonindi kata onindo ahinya moingo nyathi. Nyathi nyalo bedo no ywak e bathe kanyo ero, to en ibiro yudo ko nindo timre nade, otere atera kabisa, moko winj kata nang'ono ni nyathini onego bed nohoyo kata nobedo ni bed nodhodho kata nobedo bed notimore kamano. Awacho ni chiemo kacha bende nyalo bedo gi chandruok, manyiso ni ng'ato nyalo bedo ni ochiemo mang'eny saidi, kata chiemo no appetite ne odhi molal duto chuth ma koro chiemo ok ochiem mang'owa, ok ochiem maber. Koro mago gin changes ma inyalo neno kuom ng'ato sama osenyuol chande, ma ing'eyo ni ng'ani nitiere shida moro mani kode bang' moyudo nyathi. To kendo ahinya nitie ga extreme cases moko mibiro yudo ka onyalo temo hinyore owuon kata onyalo temo timore nade, hinyo nyathino. To mano to koro nitie level ma kochope to koro waluonge ni postpartum depression. Koro waluongo ga ni postpartum psychosis. Manyiso ni obiro gi thoughts mag kata paro mar hinyruok en owuon
kata mana inyo nyathi motimore nade noendo monyuolo mobet go kanyo noendo. Koro magi biro, mago gin ranyisi minyalo neno. Tang'eni kaka wamedo dhi, wabro medo ng'iyo ranyisi gi mwadonje matut ming'e kaka wachalo. Moro kapok wadhi matut ahinya daktari, wang'eyo kacha ni ma en dangni mar paro kata depression mabiro tok yudo nyathi, ma bende tang'ono ranyisi ni ka nitiere gik moko ma ka ineno kuom miyo moa konyore tinyalo chichni nyaka bede ni miyo ni onge kod kwe gi nyathini, chunye dang'ni ok omor gi nyathini kaka thothne ji bedoga mamor seche ma ji oyudo nyathi. Debed ni wanyalo bedo kod underlying issues momiyo gik ma kamagi timore. Debede ni nyathini samoro nokopar kata nokodwar yude e sechego. Debed ni e keny ka entiere kod chando, kata debede ni no bambe nyathini obiro kaka result mar bembo. Ang'o mathoth ni nyalo chwalo joma mine mondo obed kod postpartum depression? Mokwongo nitiere kaka wawacho ni kidienje mopogore mag depression. Ng'at mamiyo ma nosebedo gi depression kata kane pok omako nyathino, kata kane pok omako ijno, en gi atamalo mang'eny ni onyalo yudo postpartum depression, kata depression moro nyalo make samo yutimore nade, samo yudo nyathi. Nitie gik miwacho kanyo magin adieri kabisa, kendo abro yie godo. Nitiere pek ma ng'ato nyalo bet godo sama pod en gi nyathi e iye. To postpartum depression ok ochuno ni nyaka chakre mana bang' nyuolo nyathi. En ni mano ma koro waluongo ga ni postpartum. Lakini nitiere shida ma ng'ato nyalo kale sama pod en gi ich. Nyako dhi omako ich, owacho nitie moro miwacho kanyo ni nokoikore mar mako ich, to mako ich donge. Wawacho ga ni unwanted pregnancies, to atemo ga discourage that statement. Atemo ga unplanned, ok unwanted. Onyalo bedo ni nokopango kata nokochano mar yudo nyathi e seche makamago weko. Tema be kora nyalo ga kanya nyalo dhi out of topic matin mondo awuo gi mine kata nyiri manoko kacha chande. Nitie yore mopogore mang'eny mwanyalo tiyo godo kapo ni okichano mar timang'o yudo nyathi. Dhi mondo puonji mondo ing'e yore minyalo tiyo go mopogore mondo shida moko machalo kamagi gieki inyalo geng'o kapok ochopo e kiwango noero. Ka okiikori mar yudo nyathi, dhi osiptal moro amora tipenji gini, an ok aikora mar yudo nyathi lakini an active. Ere kaka wanyalo geng'o mondo kik ayud ang'owa, kik ayud nyathi. Ibro puonji kendo ibro nyisi, ibro chagwa yo minyalo dwaro. Ka koro wadhi mbele, unplanned kata mana ich moko chan biro gi paro mang'eny. Samoro en kata mana nyathi manie sikul, onyalo bedo sekondari, onyalo bedo mbalariany, kata en ng'at mosetieko mbalariany to koro manyo tich, kata en ng'at mosedhi katedo, lakini kaluwore gi mpango mar maisha mare, stage ma entiere nyo ni pok obet tayari mar dhi mondo yutimre nadi, omak ich kata mondo yud nyathi. Nyathi kobiro koro chako bedo gi, nikech nyathi kobiro gi garama mage. Obiro gi garama mar rito nyathino, pidhe, nyiewne lewni, diaper, ang'o, gigo duto ma nyathi timore nade, biro godo. Iyudo ka in ng'at ma ok ong'eyo kata ma pok obet, ma pok oikore mar chope stage ma kamano mar nyathino. Kiyudo nyathino, magi gik ma biro ga bire pachi kendo nyalo chandi. Sana iyudo ka jogo ma pok gidhi katedo bende, samoro miye ich to onge kony moro moyudo kuom wuon nyathi. Koro yudo ka ino miyi ich, aeto dhi olal, samoro be moro wacho ni mano be kata nyathine. Gigi magi gin gik matimore sama iriwe nyathi manyako oko kanyo ma oonge namna monyalo rito go nyathino. Obiro ero yudo nyathino kodi, tini se wachone ni nyathino ok mari, bende wach nyathino king'eyo nini, koro ukelo weche moko mang'owa mathoth. Iyudo ka miyo chande nitie pache, nitie kaka nyaka chande, nikech nyathini to koro mobiro ni konyuolo nyathi, nitie gik moko ma ji paroga, anyuolo nyathi ma wuoyi, ere kaka nyalo pidho nyathi ma wuoyi kenda, anyuolo nyathi ma nyako, ere kaka biro timo kama kamae. Iyudo ka mago gik ma chando pach nyako cha sama en gang'owa, sama en gi nyathino. Mago gin paro ma ka ng'ato kete pache to kelo luoro moro kuom ng'ato. Luoro ni samo biro ok ober gi ich, nikech nitie hormonal changes ma biro ga sama ng'ato nigi gik moko kaka depression gi anxiety manyalo affect kata mana delivery process. Koro yudo ka mano koketo
pache saka sa magino chandega mago gik manyalo lead to ang'owa postpartum depression samo nyuolo nyathino. Nitie moro miwacho ni maybe nosebedo abused sexually, manyiso ni ng'ato no ketho ratiche. To nyalo bedo ni kuom yo mar ketho ratiche no ema nyathino timre nadi nobire. Kata nyalo bedo ni nyathino kobire lakini oyudo nyathi bang' kane ng'ato nosega ketho ratiche. Mago gin gik maka paro makobire pach ng'ato to nyalo kelo shida bang' ng'ato kosenyuolo nyathi. Nitiere jogo ma negisetemo nyuol lakini process mar mako ich chande, ich nodhi motimore nadi mowuok kapok gitimore nadi kapok ginyuol, maluonga ni miscarriage. Koro iyudo ka ng'at mamiyo sama maybe niyudo miscarriage ich ni mokwongo to gino noketo luoro moro e dendi, koro chiki peroga mana ni to koso mar ariyo ni bende biro timore nyalo wuok kamano. Mago gik manyalo kelo shida kendo nyalo kelo postpartum depression. Nitiere miyo manyalo nyuolo nyathi to nyathino wuok gi issues mag development mabe moko waseng'iyo kae, yore mag chwech. Nyathi nyalo bedo ni en ng'at ma somo tame kata wuok gi autism condition moro. Koro iyudo ka macha bed keto luoro moro, anxiety moro e dend ng'at mamiyo, mwacho ga ni koso ma koro ariyudo mar ariyo ni bende nyalo bedo kaka machande. Iyudo ka gino kelo dangni mar paro kendo ng'ato siko ka paro mano, kendo mano nyalo miyo ng'ato yudo condition makamago. To gigi gin gik mang'eny mwanyalo ng'iyo mabe wapod wabro endelea ng'iyo gi kaka wamedo dhi gi chenro mbele. Erokamano nya daktari. Yen wamake kanyo waduogo bang' thuolo machuok mokalo mondo wadhi nyime kod dangni mar paro to ka yudo nyathi kata bang' nyuol. Kik isud kata matino. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo itado makare. Yud offers ma wan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 07222 638 83. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyakalo. My dog, G-Dog, I got you, man. I know you're trying to hit me up, right? But the thing is, right, I'm kind of busy at the moment. You know what I mean? Just hold your horses for a minute. Once I'm done with what I'm doing, I'm definitely going to hit you up. You know what I mean? So what you do, take a chill pill, get some fresh air, relieve your lungs, and just hold back for a minute, man. I will hit you up as soon as I'm good, all right? I will answer your call and hit you back as soon as possible. So take a chill pill and relax, my G. I got you. Chill for a dog. Dial *811*500# to get Take a Chill Pill as your skiza tune. Machiegni kendo penj laktar kokalera Mugi TV ngima en mwandu. Wang'iyo dangni mar paro bang' nyuol. Daktari opimono ranyisi makineno tinyalo chichni miyo ni nyaka bede ni nitiere kod dangni mar paro tok nyuol. Modhi matut mopimonwa bende gigo manyalo miyo ng'ama miyo bedo kod dangni mar paro. Gin gik mang'eny mokalo. Kuom ranyisi nyathi oyude seche ma ng'ato koikore, samoro ne ng'ato oroch ratiche, weche mag bembo, samoro nyathi mokwongo kata mar ariyo nonyuol kod tuoche kata chandruoge mag chwecha nyalo miyo ng'ama miyo bedo kod dangni mathoth mar paro. To kata tungni magudi bende nyalo miyo ng'ama miyo bedo kod dangni mar paro tok nyuol. Kapok odhi matut ahinya daktari, moro nyalo pimonwa ni joma chuo kata joma wuone bende bedo ga kod dangni mar paro tok ka minute gi osekonyore? Joma chuo nyalo bedo gi dangni mar paro, to gino manyalo kelo mano en ni sama ng'at ma jaode moyudo go nyathino oyudo postpartum depression kata oyudo dangni mar paro e yo machalo kamano. Mar ariyo en ni kapo ni en wawach ni baba matin, or maybe en nyathi gi mokwongo, mokwongo yudo nyathi to bende nokoikore, manyiso ni bende ofukone kaka wacho ni gigi biro gang'owa, biro gi ting' mang'eny. Obe nokoikore, ofukone nokoikore maber, noken ready mar yudo nyathi chande, nokoikore mar bedo wuon. To ibro king'iyo gini sana king'iyo joma miyo, joma mine kata ng'at miyo monyuol, iyudo ka postpartum depression mare nyalo chakore bang' wik achiel kata mana dwe mokwongo
mar yudo nyathini. To koduogo koro kuom ka jok mawuone to stress ni chako ga mako wa maybe kwa chakre dwe mar 3 kanyo ero. Dweche mar 3. Nikech kanye makoro mokwongo nitie gino mwaluongo ga ni apani sewinjo ko ng'ato wacho nyathino nigi colic. Manyiso ni nyathino nyalo ga ywak. Kata mana seche 3 mamfululizo ka nyathi timo nade ywak otieno odiochieng. En ywak ayo kama biro sana ywak otieno sana. Iyudo ka seche go ka ng'at madichuo noko ng'eyo gima bro biro ka odwano mondo chiego dhi tich okinyi o ywagne wiye ganyo gotieno gore kasani koro ban pienda dhi aninde tiro kamano kelo ginyalo kata mano be achiel kuom gigo manyalo ga kelo stress kuom ng'at mamiyo manyalo kelo postpartum depression. Ywak nyathi mamfululizo ma nyathi ena ywak ka en ng'at mano poko o experience kata onge gi nyalo roche. Koro mago gin gik machando ga wuone kata mana jogo machuo ma bende nyalo miyo gi experience that postpartum depression. Sana kuom chuo ena ni okanyal provide no kan ready mar yudo nyathi kata ng'at mamiyo ma yudo go nyathini bende oyudo postpartum depression. Koro ibinjo ga kaya na ng'at ma wacho weche moko ma nodwa hinyre, odwa hinyo nyathi, ok owuok kodi, ojitenga kodi, wach ni ok odwar. Nikech gigi bende postpartum depression be biro gi ranyisi moro mokawang'iyo en ni libido kata mana dwaro mar riwruok kuom ng'atno mamiyo gi ng'atno madichuo kata gi jaodi iyudo ka otimore nade dok piny. Dwaro no iyudo ka dok piny. Koro iyudo ka mano be bro kelo shida moro e kind ng'at mamiyo gi ng'at ma jaode e yot kanyo ero. To mago gik mamedo stress e yot kendo nyalo kelo postpartum depression. Aneno picha moro ka ama wantiere kod konchiel postpartum depression kata komachielo wantiere kod baby blues. Mori nyalo pimo nopogruok e kind gik moko ariyo nikech wathoro ga bedo kod ok wang'eyo ni ma en mane. Koro wantiere kod picha ni daktari mori nyalo lero no achiel kachiel ni to koni wantiere kod postpartum depression, koni wantiere kod baby blues. Okay. Baby blues kapo wach nini kanyo. Baby blues gin anya wacho ni gin en gima very normal. Koro baby blues ema chalo kaka stress gi depression. Koro mae wanyalo ng'iye kaka depression to mae wanyalo ng'iye kaka stress. Manyiso ni baby blues en gino manyalo mako ng'at mora mora mamiyo motimore nade moyudo nyathi mokonyore. Manyiso ni kaeto baby blues gi samoro kabro kete machuok nitiere iyudo ka within a short period of time ng'ato onyalo bedo ni en gi low moods ena piny gimoro ka stress aeto sama tin iyudo ko bendo oil omor gi nyathino kabisa kendo kamano. Mago lunga ni baby blues. To baby blues gi ok gi prolong ok gidhi ahinya kaka ng'owa kaka postpartum depression. Awacho wach ywak ineno koket kanyo crying for no apparent reason. Kineno ka ng'ato ywak maybe ng'ama miyo ywak ma onge sababu momiyo ywak o shed tears ywak kanyo. Moko wacho ga ni tears of joy lakini tears moko gin mag sadness. Kapo ni ywagno dhi ywak dichiel diriyo bang' delivery okonyiso ni koro en gi ang'owa postpartum depression. Lakini kineno ka ywagno odhi ahinya ma wiga ariyo pod kidhiga tiyudo ka mama ni en oywaka to nyathine cha bendo kodwa weche ma oriwre go kamano nyaka gimoro koro ichak penjo ni nyalo bedo ni shida moro osedonjo kaendi. Feeling I'm not like myself or this isn't me. Onge patience manyiso ni onge gik moko dwano otimre piyo. Nyathino dwa ni mondo chak wuotho kiny to nyonyuole nyoro. Mago impatient this school. Mago gik mabiro gi nyuol. Ich wang' ma kamano kata winjo ka gima dendo kokwe odwano wuotho dhi kayo tim ma mood changes. Mago gin gik mantie. Koro kwa duogo kae magi moko ma waseng'iyo ma wacho ni ng'ato yudo ka nindo shida mane mwaluongo ni insomnia manyiso ni ionge nindo maber. Ngufu ni tota iwinjo ka dendi onge ang'owa onge ngufu ionge teko mar timo achiel ariyo kamano. Miyo mako konyuol lenyewe ng'eny yudo ka teko dok piny. Lakini ka teko no dok piny makata wiga ariyo pod ng'ato en kitanda ok odwa ni kata chung bet ne matek. Low sex drive waseng'iyo
wacho ni yudo ka gombo mar yorego mag riwruok timre nadi duogo piny. Changes in appetite waseng'iyo, inyalo chiemo ahinya kata inyalo weyo nokichiem kabisa. Weepiness kata mana yudo ka anxiety moro maki manyiso ni ibeta beta ka in restless, yonge kwe, kamano. Concentration mari nyalo duogo piny. Buok mar del masaka sa iwinjo ka dendi buok, mane mwaluongo ni panic. To kod asira moro ma wacho chande ni asira yudo ka asira moro biro mang'eny motimore nade. Fear of being alone kata mana sadness bende waseng'iyo mabiro gi, so mae mogik ni mwang'iyo ga scary thoughts about baby. Over concern about baby's health, ma ishika sika ni nyathini okochal ni bongi madier bobro wuotho tiende negi ang'omiyo gina weak kama onge ngufu. Ang'o koko keto wiye ni pokoloko kama nyaka nyathino koko nyuole wabed kode, kik wabed very impatient. To ma wacho monego beni you look out for, ma wacho ni postpartum psychosis. Postpartum depression nyalo dhi malo modok psychosis. Psychosis ne wasewacho ni en bedo ma wich ma wuok ma bedo ma yonge kanyachiel kod okirizon maber gi kako nego beni dhano timore nade. Being out of touch with reality, atemo manyo kaka wanyalo kete gi dhuluo. Ne wakete gi dhuluo mabende ochalo neko. Ochalo neko mondo bi oganda wawinje nya maber ni nango. Maka ponono ni weche mag baby blues getimore to igno weche mag postpartum depression odonjo. To igno kimanyo kony onyalo kelo neko to kaka mamiyo osekonyore. Omiyo en tuaka maber ka wachiko itwa mabeni ponono ni neno ranyisi mane daktari wacho ka. En ango gini monego beni timo. Onego beni igno iwacho ni miyo ni bro dhi maber. Onego beni iwacho ni miyo ni timore kata odienyore nikech nyocho nyuol. Koso onego beni imanyo kony mondo miyo yud kaki konyi kikolokre postpartum psychosis. Daktari, seche mangato sineno ranyisi gi obiro iri kaka laktor utimo diagnosis nango? Mokwongo abiro wacho ni postpartum psychosis nigi danger achiel monego beni ng'ato ng'iyo. Sami yudo ka ng'ato nigi ranyisi gi tem mondo manyne kony. Manyne konya nikech postpartum psychosis nyalo miyo ng'ato nego nyathi kata ne kawo ngima ne owuon. Onyalo kawo ngima nyathino, to magi gik ma maybe wasewinjo ni miyo moro nyonyuol to nyathine odhi otimore nade okawo ngima nyathine no. En owuon okawo ngima nyathine no. Mano emwacho ni neko chande mane kako manifest. Koro ok gin gik monego bende wawacho acha ni daktari no wacho ni en depression ka gibiro timo ne assessment to watimore nade to rumo. Onego beni ka watwa kiyudo ng'at makamano gonwa simu kele clinic tere hospital moro amora machiegni mani kodi kanyo ero. Jok mabro yude kanyo kata kodhi ka pediatrician kata kodhi ong'eyo gik mwawuoyegi kendo bro konye. Iwacho ni ka ng'ato nigi postpartum depression kokele irwa ere kaka watimore nadi moro kapok wachopo kanyo wang'ene kar thoughts kata paro maricho kuom nyathi kachiel kod kuom ng'ama miyo ma samoro jolo nyathini kata paro maricho kuom jaode ma samoro neno ni emomiye chandruoge gi duto. Tendo gimano bende nyalo timore. Mano nyalo timore kabisa. Mako ni nena gi paro marach gi wuon nyathi. In paro marach gi wuon in wuon to inyalo bedo nyaka gi paro marach kuom nyathi. To kendo gino nyalo miyo kata mana dhodho nyathi nyalo bedo shida. To dhodho nyathino kobedo shida mane mabiro kelo koro effects mag nikech wanyalo ng'iyo ni to ere kaka postpartum depression ni nyalo affect nyathi. Nikech ng'ene wang'iyo miyo sana to kwang'iyo nyathi cha ni to ere kaka nyalo timore nade ere effects magino nyalo bedgo. Iyudo ka ng'at mamiyo nikech nyathi cha kako paro miwinjo wacho ni obed go marach kuom nyathi go eko nyalo miyo kokea okorit nyathi cha kako nego beno timo nadi no rito nyathino. Dhodho nyathi nyalo bedo shida, pidho nyathino nyalo bedo shida, kata mana luoko nyathino nyalo timore nadi bedo shida. Ena kaka wacho ni ojwang'o nyathine mo en wuone motimore nadi onyuolo. Tiyudo ka kata ka nyathini dongo kako medo dongo no eno bonding mar miyo kata mar min nyathi gi nyathi cha wabedo nadi bedo ma ok ber. To mago gik manyalo affect nyathi later in ngima mar nyathi.
nikech kata dhodho nyathi onego bed ni dhodho kuom dweche 6 ma en exclusive breastfeeding ma kapo ni nyathini ok odhodho maber e dweche 6 to nyathini biro gamo tuoche mopogore opogore, nyathini ngimane bo kethore, kaeto gikone kipocha tipo kisewito nyathi to in owuon ngimani ok bi bedo maber kendo nyaka chieng'. Nawinjo ka penjo moro bende biro kotenre kod level mar hit. Onyalo chopo kinyalo rete, inyalo rete ga nango makoro wachni ma to mild, ma atokoro dhi extreme, ma to koro dhi saidi. Pano koro kaluwore gi symptoms kata mana ranyisi mineno kuom ng'at mamiyo aeto gi time duration, nikech gino kosekalo wiga ariyo kapod ineno ranyisi gi eki wanyalo wacho ni koro mae dwaro waluonga ni crisis intervention, manyiso ni nitiere gino monego bed ni timo kuom ng'at mamiyo no ero mondo mi obed ni konye godo. Koro kineno ranyisi ma wawuoye gi kuom ng'at mamiyo kosekala wiga ariyo kapod gin ga ranyisi mantie kacha chande, tineno symptoms mag en ywak to konindi to en okodwa kata mana dhodho nyathino to okodwa wach nyathino, tiwinjo kochako wacho gik moko ma odwa bedo maber kuom nyathino, onego bed ni ng'eyo ni wadil gi kes moro mok ber ma severe monego bed ni ng'ani onego bed ni wamanyone ang'owa, wamanyone kony. Lakini baby blues to are not cause for an alarm, manyiso ni ok onego bed ni gikelo iluongo nang'o cause for alarm. Gidholuo nyalo wacho ni ok en gino madwaro kony mapiyo piyo, nikech mano en phase moro ma ng'ato kale, magi molu nyalo wacho ni mild, en phase ma ng'ato kale, ma en kaka wach ni sama kayudo pesa moro mang'eny anyalo mor, aeta jako bet pinya penjra ni to pesa to kora dwa timo gang'o, nikech ok ang'e na kete biashara, ok ang'e na atim kama koro mano baby blues. Ayudo nyathini samora mor kode to samora winjo ka koro kaparo ni diaper cha sani uso kama tawinjo ka ok ang'e kaka nyalo, magi gik manyalo kelo baby blues. Yes. Daktari nwantiere kod kes, okang'e ni higa higni 2 mokalo ma bende nowuotho ahinya pachoka e yore mag tudruok mag mbui nyaka e yore mag tipo ma mainstream gi miyo mane olorore gi nyathi e ot kato ng'ado chinjo nyathine matindo tindo kower. Ma anen postpartum depression, ma anen depression ma koro nikelo gi gik mamoko, to kapo nono ni isefwenyo ni kaka ng'ama miyo samoro neno chenro ni tiseneno ranyisi ka inyalo timo nang'o mondo mi konyri, mondo mi kony nyathini kik ohinyre kata kapok imanyo professional help? Anyalo kuongo anyalo wacho ni dina ng'e ni nyathino ne en jahigni adi nyalo konye. Mar ariyo, nitiere isolated cases kata mana cases mok gin postpartum depression, lakini gin psychotic cases ma gionge gimoro amora mwanyalo timo gi childbirth. Achiel kuom gino makelo ga postpartum depression en ka ng'at mamiyo ni endi ne en gi tuoche moko mopogre mag dangni mag paro, tuoche go kaka schizophrenia, tuoche go kaka bipolar. Mago gin tuoche conditions ma ka ng'ato ni godo to nyalo kete ata malo mar bedo gi postpartum depression. Samoro ng'ato wawacho ni ne nigi condition mar bipolar, to bipolar nitiere sama face moro ma waluongo ga bipolar ka ni mania, manic face. Manic face en face ma ng'ato onyalo bedo ng'at matimo lweny mago koko manyalo hinyo ng'ato, mayenyo matek, ok onindi. Koro iyudo ka symptoms kande nyalo biro bang' ka ng'ato noseyudo nyathi, ng'ato nyalo yudore e manic face mar bipolar. To magi gik manyalo kelo condition machalo kamagi. Postpartum psychosis bende symptoms mage dwa chalo gi symptoms mag manic face mar bipolar. Koro kiemo mi awacho ni kwa nyalo ng'eyo nikech postpartum tibro yudo ka ng'enyne omako ng'ama miyo ka kore kotimore nadi? Kore konyuol. To ka wacho ni en nonyuol anyola maber, onge gima notimore, aeto bang' ma ibi kata mana higa achiel, kore kiyudo ka symptoms ka gik miwacho go timore kata gimoro ma kamano notimore, iyudo ka mano nyalo bedo ni ne en isolated case ma ok en postpartum depression, lakini mania moro biro modonjo e kuom ng'ama miyo no momiyo timo gima kamano. Lakini ng'enyne gino mamiyo ng'at mamiyo kawo ngima nyathi kaka iwacho no endo, mano sana sana ikelo gi condition mar postpartum psychosis. En gima kineno to aka wacho chande osiptal man kodi machiegni, nikech samoro in Migori, samoro in Ugunja, to gini koro ineno ka timore ne wayu moro kata mana ne nyaminu moro kata mana ne mama ni makore konyuolo nyathi matimore ma last born, to
tami ni to ere kaka wanyalo reso ere giminyalo timo hospital moro amora machiegni man kodi chop kode nikech mano koro en gino maluong kaka wacho ni crisis intervention once amoro wan koni nyalo bet ni kao namba na mori kete simu sama ngigona ka simu manyisi kama nyalo yudo ka timore nade koro mondo wa manage that situation seek for help ngat machiegni man buti kanyo no luonge wachne aneni hapana miyo ni kaka ne nyaka nyo yudo nyathini gik motimo daktari wa mako gi kanyo mana matin wakawie yweyo wadugo mondo machok mokano mondo mi wadhi nyime omiyo kikidhi mabor kikisudi. Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted, easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel, dream, explore, discover. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wacho ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchenj e chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Akoro ngajo ng'ato mar rameny piny. Chick by I was impeached through Parliament for doing the right thing. I was touching people in high office in government. And so because I had refused to join them, then it was time for me to be taught a few lessons in life. Be comfortable knowing that as a leader, you must not have all the answers. I'm engaging with people of Nyandarua quite actively, and I'm listening. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Jalupo gai marobila Eliud Lagat ogoyo bade piny kendo ochung' tenge mar chiwo thuolo ne nonro e wi nek mar rawera Albert Ojwang'. Nekero marwa morito pinywa mar Kenya ka embe wachno kaka janyuol nyocho mule kendo nogona sim kapod an Nairobi. Wuon Albert Ojwang' oyango ni jatend piny Kenya William Ruto ne oloso kode achiel kachiel e wi nek mar wuode kendo chiwo sir mare. Doho mamalo yango ni en ataro mar chik kuom skunde mag sirikal kwayo jonyuol omenda ka ok okal kuom migawo mar somo. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mon. Daktari ena mondo mi wagu kama ne wantiere cha wasuda e weche mag diagnosis nikech daher mondo mi wawinja to ere kaka inyalo tim diagnosis, ere kaka idhi thiedh miyo ni kapok ochopo mondo mi olokre case mar psychosis, ere kaka inyalo kony family nikech ma en family mantiere kod chandruok maduong' mokalo. Diagnosis en gino mayot kabisa. Mokwongo yudo nyathi wang'iyo history mari sama ne in gi miyo ni. Gik ma wawacho ga ni nyalo kelo condition ni eki wabro ng'iyo gini to ere gigo mane nyalo expose a risk mar develop condition kata mana tuono mar ang'owa postpartum ang'owa psychosis. Gigi kwa se establish gi history mari nyaka ni makich ere kaka hijni nobedo bende familia ni ntiere tuoche mopogore opogore mag dangni mag paro.
symptoms mage ma ibet godo kata ranyisi mage ma ibet godo ma omiyo jogi okeli kata ini wuoni biro mondi wuo kodwa mondi wachnwa ni shida mora seneno machalo kamai. Koro mago gin gigo ma inform diagnosis mar postpartum psychosis. To kik wadhi adhiya dala kanyo kata wadhi adhiya kwa wuotho kwa nyiso ng'ato ni in gi postpartum kapok daktari wuone mobiro miwach ni ma nyalo bedo ang'owa postpartum ang'owa depression. Nikech samoro ka wala somo gik moko twaneno ng'ama miyo moro kaponi oywak gotieno to koro ibukre ni ingeni gima timini nanan winjo daktari moro kawacho ni nanene page lacta ma postpartum moko gin baby blues to moko bende nyalo bedo ni gina stress ma are out to bendo nyalo dhi mobed psychosis. Koro berne en ni mondo imany kaka wacho no imany jalony waluongo ni jalony donge mong'e weche gi eki kwa donje thieth yo maper mar konyo go ng'at manigi postpartum depression en through counseling. Hocho mano e yo maber matiyo ntiere koro kisedhi ka jahocho to ene mong'eyo teknik mobiro tiyo godo mabiro miyo pachino kwe mabiro goli tuo ginene condition ma intiere seche go eko. Ntiere extreme cases kaka wawacho mag psychosis kande ntie yedhe minyalo mi ng'ato manyalo duoko symptoms mag paro mag kao ngima nyathi, paro mag kao ngima nini wuon manyalo duoki back to normalcy. Koro kochope cases ma extreme mani wacho ni to ere kaka kidienje go chalo noero to wanyalo medo gang'owa gi yath minyalo mi ng'ato to kwe pache, inyalo mi ng'ato to miyo nindo maber nikech samoro wacho ni gigi bende ok bi gang'owa gimiyo ng'ato ok time ka. Koro symptoms kande gibiro bedo managed maber kabisa. To maduong' mogik en ni sama waneno ng'ama miyo makalo e ranyisi mwa wacho kae kawuono go eko to wamanyne kony watere ir jalony mondo jalony otimne diagnosis mondo administer treatment kaka treatment onego beni bedo administered. Aneno ka wantiere kod picha moro ka postpartum depression treatment options mabende ni wacho ni gibire kidenyo mopogore opogore wacho ni jahocho kata jago no matimo counseling mabiro timo ma wantiere kod individual therapy kite wantiere kod family therapy wantiere kod gik mang'eny ka amori nyalo lero no magi ni ginango nikech magi gin moko kuom options kata yore ma ikonyo godo miyo kata wuoro mantiere kod postpartum depression. Individual therapy en kaka koro wabet kod piny wago mbaka ni ma koro kaka na wacho ni biro bet watimo history mari kamano. Koro individual therapy ntiere kaka wacho ni ng'at matimo ni hocho no emong'eyo technique mopogore opogore mobiro timo nade mobiro tiyogo. Magi gina techniques mopogore opogore mag hocho except antidepressant medication mondik kanyo no. Individual therapy en hocho ma achiel kachiel ma an gi Ruth anatimo ne Ruth hocho kamano. Couples therapy en hocho nikech kama wang'iyo chande waneno ni postpartum depression bende nyalo kel ni nikech tiere gwenyruok e ang'owa e ot manyiso ni dhaw moro ni ot kanyo maybe nyathi obiro to iwinjo ka wuon nyathi wacho ni nyathi to dak chal koda kamano ma ok nyathina mago gik mabiro. Koro sama ubiro chato sama watimo wakao history chande kwang'eno ni mago gin shida mantiere mosedonje ot ma onego beni timo to koro watimo gino mwaluongo ni couples ang'owa couples therapy. Family therapy ewa wacho ni gigi bende nyalo kel gi lack of support manyiso ni kan onge kony ma ng'at ma oyudo nyathini yudo either owuok kuom jaode kata owuok kuom anyuola mare kata jaode no noringo kata mana wuon nyathino onge in the picture. Iyudo ka wanyalo kelo familia piny to wanyise ni gini nyalo bedo ni nowuok nokele gi yo machalo kamai kata kaponi postpartum depression owuok kuom anyuola nikech bende mano en achiel kuom gigo manyalo miyo ng'ato yudo postpartum ang'owa depression ka mama ni kata mana baba ni kata kamano. Koro family therapy chande bro konyo mondo onyis nyaka familia yore mwanyalo reso go ng'ani yore mwanyalo konyo go ng'ani to ibro yudo ka e yore mang'eny ibro ga yudo ka techniques gi eki ibro riw gi kanyachiel. Wabro timo individual to wabro kelo couples together to wabro timo family therapy chande. Mano e kaka counseling kata hocho timore mos ka mos kaluwore gi kidieny ma counseling kata hocho setimore nadi ochope. Group therapy kwa nyalo yudo jok ma osekale shida ma bende in godo noendo kata jogo mosedhi undergo postpartum depression mochango mokonyore inyalo ketwe group mondo share mondo gi share kodi mondo ing'eni to ento gito ne gitim ang'o mano miyo
negi uyudo magi chango. Koro medication ma wacho ni under severe circumstances kata kodhi ma mino konde kanyo ni antidepressant medications. Antidepressants gina medications maduoko depression mari otimre nadi duoko chien. Koro mane mumia wacho ni wanyalo riwo hocho gi yath kaluwore gi kiwango ma postpartum depression mari otimre nadi ochope. Wangia ne wasengeko matin yore ma gini nyalo rocho godo ngima nyathi kata dongo mar nyathini. Nyathini bro yudo ni ojwange, nyathini ok dhodhe yo makare, nyathini ok onge kod hera mar ngama miyo kata mar ngama wuoro cha. Endalo ne mabiro ngima ne nyalo chalo nade nyathi mane obedo kod jonyuol mane nitiere kod postpartum depression. Most instances samora mora ma wangiyo ga tuoche mag dangri mag paro, nitie gino mwangiyo ga mwaluongo ga ni adverse childhood experiences ma wajelunga ni ACEs, manyiso ni gin midhiero kata mana masirni kata mana pek ma nyathi kale ka en ang'owa ka pod en nyathi matin. To wang'iyo ga sendo sama wawuoye gi wawacho ga ni en achiel kuom gigo mamiyo ga nyithindo nyalo bedo gi shida mag tuoche mag dangni mag paro ka gichope adolescent kata ka gidhi mbele. Manyiso ni postpartum depression, nyithindo monyuol gi jonyuol ma jonyuol gi oyudo postpartum depression, ibro yudo ka thor ni in future nyalo bedo ni nyathino onyalo bedo gi shida mopogore opogore mag tuoche mag dangni mag paro, onyalo donje tiyo marach gi yedhego mamero ji, onyalo bedo ni nyathino obedo nyathi ma cognitive functioning mare kata mana yore mobuongo ne gi pache tiye nyalo rochore e school kacha, onyalo bedo poor performer manyiso ni concentration mare dhi dok piny, memory gik moko machalo kamago eko manyalo interfere kata mana nyalo ketho kaka nyathino dongo gi kaka pache tiyo. Mar ariyo, nyathi kaka wacho ni onyalo ketho bonding man kuom janyuol kod kuom nyathi, manyiso ni nyathi moko bond maber kata mana moko bedo gi moko bedo machiegni maber gi janyuol mare, nitiere rochruok ma mano kelo kuom nyathi, nikech nyathi nitie gik monego bed nosomo kuom janyuol chande, nitie gik moko onego bed ni kako dongo onego bed nodongo kaluwore gi kaka janyuol otimore nadi ogaide otime kamano. To koro ka janyuol ni ema onge e picture, iyudo kamano nyalo kelo rochruok kuom nyathino endo. Nipimo nani ranyisi ka ng'ato neno kuom madhi jumbe ariyo mono koro wanyalo wacho ni postpartum depression. To kapo nono ni odhi tok jumbe ariyo ma samoro chopo higa to miyo ni pod en kama chopo higni ariyo ma koro wanyalo kete kidienye ma wanyalo wacho ni mana kapo ni onge thieth modhi mbele, nikech tuo moro amora kok othiedhe ang'o matimore omedore donge ka nitiere thieth ma ok otimore wanyalo wacho ni gini nyalo dhi kamano ma koro bedo bang dweche adek, bang higni auchiel, bang dweche auchiel kamano nyaka higa kamano. To gino ma mano nyalo kelo en ni koro onyalo kelo a mental health condition ma is unrelated gi postpartum depression, manyiso ni miyo no nyalo bedo gi shida mar dangni mar paro mano onge godo kane pok ang'o motimore kane pok oyudo ang'o kane pok oyudo nyathino. Koro the earlier mwakonyo go the better. Wacho perinatal depression ema wacho ni postpartum wachako ng'iyo ni wacho ga ni gigi gin gik manyalo chakore sama miyo pod nigi ang'owa, pod nigi ich. Iwinjo kama wacho no ni nitiere symptoms ma gigo ma ng'ato nyalo kale kapod en gang'owa, kapod en gi kapok onyuol. Postpartum post manyiso ka ni bang nyuol. Peri en sama koro icha pod otimre nadi pod omake pod nyathi pok owuok chande. Koro sama ng'iyo experienced while pregnant or within 4 weeks after delivery, mane mwaluongo ni perinatal ochakore ka pod mama pod ni e ich aeto dhi kamano nyaka kosenyuol nyathino ka pod symptoms go pod otimore nadi pod owinjo. To mage gik ma wang'iyo ga trouble bonding with the baby be in fact ma wacho gano nindo shida oking'eyo ni nyalo rito nyathi maber kata ang'o mag fatigue na olo masaka sa focus mari iwinja ka in hopeless, ionge focus maber, mano emoluongo ni perinatal. Perinatal en kochakore ka pod miyo nigi ich. Postnatal ka koro ochakore ka miyo nosetimore nadi nosenyuol. Joloro gongero ni geng'o ber moloyo thiedho mondo mi wageng' weche gi duto te chandruoge gi ma nyathini nyalo bedo ni en nyathi ma samoro ok bitimo maber e klas, ma nyathi ma samoro biro bedo kod dangni mag paro ndalo mabiro, ma en nyathi ma samoro nyalo dhi ahinya makaw ngimane kata gi min gi, ma en nyathi minyalo winji kata mtaro kod weche ma kamago. Ere kaka wanyalo geng'o mondo kik wabed kod chandruoge? Gima nyalo wacho en
ka kendo ada wuoyo gi joma chuo miyo samose bet mapek wabed supportive kaka joma chuo to kapo ni in dala kanyo kata nitie gino matimore ma iyudo ka nyathi nitere sikul to dhi oyudo ich e mbalariany ni joro nyathi e mbalariany to dhi oyudo dikach nyathi oyudo ich ka en ang'owa to nikech wich kuot ma gini kelo e anyuola wadwa ni wariembe kata wakawe watere ne dawa moro modak kune mondo dhi opande kucha mondo kik gino kel ginene to mane manyalo wacho ni support ma wamiyo ng'at mamiyo mora mora moyudo ich wanyalo geng'o shida machalo kamagi kapok ochope shida no support mwamiyo samiseneno ka ng'at mamiyo mako ich ere support mwamiye tang'e ni magi gik matimore ga oganda mang'eny iyudo ga kata mana ka nitie jok ma kata samoro ka une matatu to miyo moro ma peko donje tineno ka ng'ato chunga wene kom moro timore nadi obete kata kondakta nyise ni awewe leo usilipe ong'eyo gimomiyo nitie kaka mano konyo miyo no ero tiyudo ka miyo ni kondakta moro te gari kacho osenyise kata ni usilipe kata omiye kom to ot kae to koduogi to en lweny wakonyuru kendo wabedu mine mapek wamigi uru support nyalo bedo ni gik moko tek nyalo bedo kamano lakini support mwamiyo gi chande nyalo geng'o issues mang'eny kata mana hinyruok mang'eny manyalo biro baadaye to moko bondik ka endi shida ni kosedonje wamany kony kaka wawacho chande to wuoyo wacho kaka iwinjo ng'at mamiyo ibende wacho kaka iwinjo expressing kaka itimo chiemo michamo kik wamadh ndawa to wan gang'owa wan gi nyithindo eiwa kik wati gi drugs to wating'o nyithindo mago gik manyalo kelo shida baadaye kanyo koro lifestyle changes ere kaka wanyalo dak ngima mopogore wuothi tim kama gol luya matin tim exercise konyo sana polo na tudore kodi daktari wanyalo yudi kanye nikech samoro ng'ato ntiere oneno chenro ni kudu thuolo mar penjo to oneno ka chandruogni ka gima nitiere machiegni kodi nyalo yudi kanye kod yore mag tudruok 07 5 8 1 0 2 3 07588 10232 mano namba makigoyo to wanyalo tudore kendo wanyalo yudo kaka wanyalo timoni counseling wanyalo timoni hocho wanyalo konyo gi shida mopogore mabiro gi tuoche moko mopogore mag dangni mag paro ka in gi ng'atno bende manigi shida mag tuoche go kata mana dangni mag paro e yore mag tiyo gi marach gi yore mamedo ji bende wan kuma watime rehabilitation inyala go namba no be wanyalo konye lakini most importantly kidwa bire office bia Applewood Adams Nairobi ka mani Kilimani Applewood Adams kibire 4th floor kanyo ibro yuda kendo wabro kombaka erokamano nya Dr. Levi waduoko erokamano mathoth kuom kawo thuolo ibiro mipuonjo oganda kotendre kod dangni mar paro tok nyuol kata bang' yudo nyathi en chandruok mosehinyo ji mang'eny mokalo nyithindo mang'eny osewito ngimagi kata osejwang' makoro ngimagi ok obedo makare magi gin gik mwanyalo geng'o ne daktari marwa erokamano makende ne producer na Perpetual Koth erokamano ne director na Alex Obado erokamano kachiel kod jogo picha mawa kod jogo mochung' ne taya kachiel kod duol maduong' moloyo ne in jahera mar chenro ni kiko beda mbaka to bed mbaka maloko ngimawa makonyowa. Ani longani Ruth Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo oriti masane.